OIMORE kamoro mora ma intiere kamano maduong' mar yudo thuolo mari kendo matudri kodwa e weche manyien mago mag OIMORE sa 3 mar otieno kuma bende mago jokor lwasi yango kanyero ni koth mapek biro chako chwe ahinya e gwenge mag alwora mar Nam Lolwe kochakore odiechieng' makiny e kindego ma bende imed nyis ni jopiny obed akicha kaluwore koda pi oula ma bende biro mol mage kind mamoko e mowaiko ni odhiambo makawuono e weche gi manyien par bende ni bang'e e chendo ni wadhi bedo koda chendo marwa mangeso kangeso mar mine wacho katwak mabedo wabedo godo en to bende paro obembo rowere mano kaluwore koda weche ma bende timore e Kenya kendie mano mar rowere ma bende kawo ngimagi kod mamoko ma bende kawo ngima jonyuol margi. Wantiere koda wendo wa mantiere e studio wa ma Kisumu kendo seikore ne twakno ma bende biro bedo kanyero bang'e e chendo ne kanyorin mondo itudi kodwa kendo chwalo penjo gi duto ma ibiro bedo godo. Weche momiyo pek odhiambo makawuono gin magi. Sirkal ochiwo milome ne jopiny modak e alwora mar Nam Lolwe kod Imbo mar Kenya ni obeda kicha ne koth mapek chakre kiny. Wachiewo gi buok okinyi makawuono ka kijana mapod tin malawo higni 22 kanyo konegi saa 2:30 otieno kijana moa e tijege. Jopiny ma Mamboleo no bago ng'anyo mar ywak e wi rochruok mar arita e alwora no. We must not hide our ideas because we do not know how to resource them. We recently launched the first green digital innovation hub to accelerate new ideas and products. Jatend Kenya William Ruto koro jiwo rawere omed mijingo margi korka nyuolo thuolo mag tije kod riekni manyasani. En morna bedo kodi otieno masani nyinga jailieta jaloko marwa en Wilson Ochuka wechegi iluwo kokalo mbui magwa mago mag Ramogi TV, Facebook, kanyakla kod YouTube. Bende nitiere koda thuolo mar chwalo no paro ma bende nitiere godo kaluwore koda weche ma okelo ni e lai maro mar ote machuok ma en 23600. Wi bende kik wil kod luwa e Facebook page mara mano jailieta. Wachako gi weche mag El Nino kuma bende piny owacho nyiso jopiny mondo beda kicha kaluwore gi koth mapek ma podi geno ni dhi chwe e koro ma bende tinende gwenge ma oluoro Nam Lolwe, Imbo mar Kenya kod milambo mar Hoho mar Okak oyang ni dhi bedo koda koth mapek kochakore kiny kendo biro chwe nyaka tarik 15 dweni. Jafwambo marwa Andrew Ondego miyowa lerno. En koth ma pod medo saso moko kuom gwenge mag Kenya kasani jokor chal mar lwasi osefwenyo ni koth medo jimbore gwenge ma oluoro Nam Lolwe, gwenge mag Imbo mar Kenya kod milambo mar Hoho mar Okak. E mbui mare mar X, jachiw wach ilo sirikal Isaac Mwaura onyiso jopiny mag gwenge adek go mondo beda kicha kendo gichik itgi ne koro ma ichiwo gi bede sirikal ni mar koth mapek dhi jimbore ka ochakore Jumapil ni ma en tarik 10 dweni kendo nyalo chwere nyaka ni ma en tarik 10 dweni kendo nyalo chwere nyaka tarik 15 dweni. Matimore ka odiechieng' manyoro, Mwaura ne oyango ni kwan ji ma wito ngimagi nikech oula medore nyaka ne koth chakre dwe mar 10 higani. Kwan mar udi ma osekethore nikech oula oseweyo 109 ka ji ma kwan gi oweyo 546 pi osedari miechegi. Moko kuom jodbura bende omedo jiwo jopiny mondo kaw ting' mar ritruok kaka yor geng'o midhiero ma El Nino kelo.
It is at this critical time during the El Nino, then the governors should come out and be able to assist on the funds that are normally set aside as emergency funds. The issue of El Nino is not a Dr. William issue, it's not an Azimio issue, it's a Kenyan issue, and leaders should lead by front so that we continue rescuing our own people. Andrew Ondego, Ramogi TV. Rowere pinje Afrika onyis mondo bede lai mambele mar loko chal mar pinjegi manoko kale dongo weche mag ohala kod nyayo telo makare. E romo mar 6 mar rowere mar Youth Connect Summit manobage ka romo ma KICC bore Nairobi, jatend piny William Ruto osingo mar konyo chopo lek rowere mapachoka kokalo keto chino makare mar jiwo tijegi. So once a country comes in, rowere ojiw mondo kik luor mar loso thuolo mag tije kokale yor mbui ni mar piny owacho oseketo kenge mopogore mag siro lek go duto. Mae oyangi kod jatend piny William Ruto koloso gi rowere e romo mar 6 mar Youth Connect Summit bore Nairobi. We must not be afraid of new ideas, especially when they are big. We must not hide our ideas because we do not know how to resource them. Kenya is a renowned trailblazer in innovation. We recently launched the first green digital innovation hub to accelerate new ideas and products. Jip bende omi kembe kanyakla kod migepe mag piny owacho mondo olok paro kaka jitimo tijegi. Jakoma Council of Governors Anne Waiguru owacho ni piny sani olonya machiwo thuolo mar ji tiyo kamoro amora magintiere. The opportunity may be in Rwanda, for example, but you can't move from Kenya. It may be in Kisumu, but you are living in Kirinyaga. The youth of this country and the youth of Africa are looking for opportunities where they can work across counties and across nations, and we should provide those opportunities by being less rigid, for example, in the public service. The trouble I run into sometimes is that there are people who are used to traditional jobs. They believe that a job is when you have a tie, you've gone to an office, and you have a boss sitting somewhere. They cannot fathom that you can be in a t-shirt, in your home, in your house, and you are working. Parono jiw kod jatend piny komedo ni lony mar tiyo gi mbui loso thuolo mathoth mag tije ok mana pachoka to nyaka e pinje maoko. E wi mano, jatend piny owacho ni kokale migawo mar somo gi iko jopuonjre ne thuolo makamae. The Ministry of Education is collaborating with global tech giant Google, the Ministry of ICT and the Digital Economy in launching a comprehensive coding program in primary and secondary schools in Kenya nationwide. Rowere bende onyis omed loso tije ni gin owuon ka pinje onyis mondo olos luasi makare makonyo rowere go e jiwo tijegi. Mae oyangi ni biro tingo ohala e kind pinje. African governments like Kenya have to make supporting MSMEs a key priority, pairing financial support with advisory services. We must foster a conducive environment for entrepreneurship by providing young people with access to capital, mentorship, and opportunities to transform their ideas into thriving cross-border businesses. Jatend piny omedo ni kopogore koda thuolo mag tije mar rowere ni godo gintiere koda ting' mar konyo e nyayo kwe e kind oganda kod pinje ka ijiwogi mondo gibedo ng'alo mambele e chwalo kwe. Calls for governments to empower the youth to become ambassadors of peace, cohesion, reconciliation, fostering dialogue, promoting tolerance, and building bridges of understanding across borders. We must teach our youth to see brotherhood and sisterhood in their peers across Africa, to realize that we have more in common than what divides us. Kata bed ni ting' oket ne rowere mar jiwo ngimagi kokalo thuolo mag ohala e kind mamoko. Wach mar ngimagi bende idwaro mondo ong'i maber ni mar gikale weche mathoth. So we care about African youth. We know that at the same time, this youth will need to be invested in.
And we need to trust them. Total well-being of our youth is paramount for the attainment of our socio-economic aspirations. In this regard, we must invest in youth-friendly healthcare services, promotion of preventive measures, and address the vulnerabilities that exist around mental health. Jatend Azimio Raila Odinga dwaro ni nengo modhi pacho kendi oduok chien kaluwore gi bedo ni nengo gose luar e chiro mar piny mangima. Weche e kaunti ma Kajiado wacho ni biro bedo gi marach ka duol mar EPRA ok oduoko chien nengo mauta gi atamalo maduong'. Owacho ni nengo owinjore odog piny gi chiegni shillings 45 kata 50 kuom lita, mano kuom lita ka lita mondo ofung pek mar ngima hinyo jo Kenya. Sasa tuna habari ya kwamba bei ya mafuta katika soko ya ulimwengu imerudi chini. Sasa natakana mwezi huu wapunguze bei ya mafuta na shilingi 45 kwa lita. Sio ati shilingi 5, shilingi 10 peke yake. 45 au 50 kwa lita. Manake bei ya mafuta imerudi chini kabisa katika soko ya ulimwengu. Sawa sawa. Sawa. Sasa mimi nataka nimefurahi. Nimeona vijana hapa wameweka kofia ya ODM. ODM. Sasa tumeanza harakati ya kufufusha chama cha ODM. Nataka vijana waingie ndani ya chama cha ODM. Jagoro mar riwruok makedo ne ratiro mar jotich pacho kamano kotu Francis Atwoli koro wuok oko mar sundo ni riembe tich jatend migawo mar omenda Njuguna Ndung'u kuom lando ni agut sirkal onge omenda mag siro bad migepe mag sirkal. Koloso Kisumu, Atwoli wacho ni weche makamago okelo luoro e chuny jo Kenya. Owacho ni ting' ma Njuguna nitiere godo achiel kuomgi en manyo yore mag manyo kaka sirkal nyalo bedo gi pesa. Omedo ni nitiere mwandu mathoth kata alwora mar Nam Lolwe modiwo to gin mago ma sirkal nyalo loso go pesa. If no one comes out with the report, not to cry the way he was crying. This government is broke. I cannot even be able to pay salaries. We are struggling to pay salaries. If I was Ruto, I would sack him the following day. I will sack him. Because we are your mama. So you don't complain. We don't want to be a nation of complaining. We want, if you complain, give a suggestion. We are trade unionists. We have written to Treasury, we have written to everybody, we have written to Central Bank, suggesting how this economy can be rejuvenated. Jod bura mage Melisha Odhiambo maene jakanyo e duond bura ma ODM onyiso geno mare e wi okenge miketo gi sirkal e temo bero uchumi ma pacho ka. Oyango ni sirkal timo duto e neno ni ochul gope ma pod okwako Kenya kendo reso sekta ma sukari kod mamoko. Elisha manotendo gi jotelo mamoko e kinde nyasi mar solo omenda e kanisa Adwen mar Ngong Road. Odwaro ni duol mar EACC omed wuok oko mar ndhiyo jodito mitudo gi weche mag mibadhi e counties ma pacho ka. Sirkal ma Kenya, led by Dr. William Samoei Ruto, they write off debts mag joniang te, Moroni, Mumias, Sony Sugar, Manawendo. And my bokon joniang go pegi mose leo a factory, Modochul. I'm thankful, Mari EACC, now we got last week on a press conference and they have acted speedy fast. And I'm grateful that they are doing a good job. They should go further and arrest the big fish. Korogi mwakwayo ni EACC owe mako joma tindo giwe mako rech matindo gidhie rech madongo joma tindo gi oknya kwelo kendgi orogi gi jotendgi. Chino magwuoth nong'ikore apaya ma Mamboleo Miwani bang' jodak e gwengego bago ng'anyo kendo dino apayano. Jopinygo kwedo nek mar jago moro manyotim gi jonjore otieno mane piny orugodo kawuono. Millicent Adhiambo miyowa ler mathoth. Karisa dek maronyango odiochieng' makawuono. Jodak ma Mamboleo ne obago ng'anyo kendo moko machi apaya mawuok Mamboleo kochomo Miwani okang' mane okelo ng'ikruok e yor wuoth. Ng'anyo makamano ne en mar kwedo timbe njore kod maundu mosebedo katimore alworano kuom kinde gino ma oseweyo ka moko kuom jodak makono oselalo ngimagi kod mwandugi mopogore.
Wachiewo gi buok okinyi ma kawuono ka kijana ma pod tin malawo higni 22 kanyo konegi saa 2:30 otieno, kijana moa e tijege matiyoga tich matek mondo pidh joge e ot. To ok mano kende, pok otieko wik 2 eka koka jokuoge nyonego ja ohala ma be pod kijana matin gi magina e chiro Mamboleo kae. Ok wasebedo gi kwe, arita maber onge i Mamboleo ka. Ok wamor ka sik nyithiwa tho okinyi gotieno. Wach security osebedonwa matek ka nikech kwaneno ka yudhe wetewa mbesewa otho weyo nyithindo ok morwa. Giyango ni sani gidak kod luoro makata walok nyal dhi nyime kaka owinjore e alworano nikech timbe njore. Kaka an jo ohala awinjo lit kendo sani anyalo oro saa 2 nikech luoro osemakowa, nikech timbe matimore Mamboleo ka ok ber jowadwa. Nikech ka wan johala kata wadwa loro saa 2 to saa 2 nie ma pesa bire ok morwa, kata an mawuoyo ni Joseph Maya simbe 2 te gi jokuogegi. Gikawo thuolono mar kwayo konyruok mondo obila odonjre wachno mapiyo mar neno ni arita makare odok e wang'e alworano. Wakwayo jo bodaboda te matiyo e area mar Mamboleo gi register magibed gi reflector gi nembni magegi matiyo tieno gi matiyo odiechieng'. Wapog jokuoge gi jo bodaboda. Jokuoge odonjo e jo bodaboda, koro sani asira ni kuom jo bodaboda. Koro wakwa kontena okelnwa ka kendo Mheshimiwa Shakil Shabir ine mijumbe marwa. Kel kontena ka mondo PS okelnwa polise opatrole iye kae. Ok wan gi kwe Mamboleo ka. Chakre kawuono kata samwa wene maandamano dhi mbele e Mamboleo ka. Kelnwa security motegno mondo ohala dhi maber kaka dhi pile. Komanda mar obila ma Kisumu East Joseph Obara oyango wach njore makamano mane weyo ka jago manyinge Eddie Otieno omonji kod jonjore mapok oyangi Otieno manyoro kowuok tich odok pacho kuma ne omaye mwanduge molonye duk bang' rodhe nyamina nega kapok ne okwanye kendo ring kode kar yudo thieth kuma ne chunye ochote ka item res ngimane. Was found by good Samaritans who took him to hospital at Russia, where unfortunately he passed away during the night. Ewi mano bilano ne oyango ni alworano en achiel kuom kuondego manjore ogoye tach kendo giseketo kenge mar rido arita makono. During this festival season, we have marked it as an hotspot and we have made security arrangements how to cover it. We realize our roads are very poor, so we have some motor spikes which we shall be using to monitor these thugs, these robbers who are not sparing even anybody. Eseche ma obila go yuago rach mar apaya makono mamono wuodhegi mondo gichope masira makamago mapiyo dhi kare, gikwayo jopiny mondo ti kodgi kanyakla e thiro njore e alworano. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Jotelo ma Siaya omedo jiwo jotend arita kwe kaunti no mondo orid arita mabende osebedo gi rochruok. Jalup gavana ma Siaya William Oduol ogolo kwayo makama kaluwore gi ywak mosebedo e wi rochruok arita e moko kuom gwenge ma kaunti no. Oduol olose gweng' ma Kogelo kama ne oyuoro e ik mar osiepne mosenindo James Opiyo Achich notene gi jotelo mamoko. Wach mar insecurity inyalo ka in jotelo to seche moko kiparo kaka siasa ahinya to wiyi kod gima nyalo loko oganda. Insecurity osebedo ka ng'eny Siaya kae kabisa, kendo nyocha waplead wakwayo national government ni mondo wilgi nyocha inega nega ji Siaya ka endi gine odes kabisa. Ma nyocha at least sani nyocha wakwayo sirikal boloko OCPD oloko OCS oloko police commandant. Anakwayo ngich administration na winjo koluong ta ongeka, assistant chief ongeka, chief ongeka. We need to be extra vigilant kata mana one as residents. But we must continue holding government to account, especially on issues to do with security.
Apisas mago kwach kich gi mago mag duol masolo suru mapacho ka KRA ondhiyo ndawa mabandia manengo gi oyang ni romo milion 7 e gwenge mag Pipeline Nakuru East County ma Nakuru. Apisago koro manyo weg ot mano yude boxi maromo 47 mamoro kamoro otingo ndawa maromo 10,000 kachiel gi muri mag KRA mabandia. Commissioner mar obila e Nakuru Clifford Kibara osingo chiwruok mar obila e rakore gi uso mag mwandu mabende okopuodhi e gwengego. The owner of this building here have been repackaging these cigarettes and then selling back to the Kenyan market. The cigarettes are meant for Uganda, DRC, Congo, and then behind us we have 47 boxes that are packaged in 10,000. That is the 10,000, and then like a packet of 20 cigarettes. The value for those cigarettes behind here is 7 million. And then we came across these fake KRA stamps that are worthy. They are worthy 2.4 million if they could have been genuine. Ero kamana inya komedo manakete kae gi dakika 17 mosekalo toksa adek mar otieno. Mendie en Oteni Jackton Odolwa odando wodimbo nyamonye wacho ni mor kod baba kuom siemo sirkale wach mar mauta imor kode kabisa. Diana Awuor apodo kantiere nyora kadem Ramogi ler kabisa kenda mor kod weche manyien kaka donjo Queen kawuok mago gimotimore mamboleo no torach sirkal owinjo bed ni nono kendo rito jopiny Makaluga japenga chiel mar Abom Center iwacho ni neno eyo makare to bende intire koda nyaka giko. Ero kamana inya kuom ote mari mana kakineno toka kanyero wendo wa nitiere e studio wa mano makisumu kabende osei korene twak marwa mano mar mine wacho mobiro godo man kinde machuok en kanyero nto bende dibed ni paro obembo rowere mapacho kendie en jahocho koke county makisumu watu rekode mana bang dakika machuok e chenro mar mine wacho kikidi maboro. Sama otimore. Kama otimore. Wananchi wako na uwezo wa kusema enough is. Joma otime. Kwani baba ni wanani? Hata baba ni wetu. Kaka wanene. Fred Ogweno. Kao kuchuni to kilose. Kile kolose. Totieno bade. Roslyn Obala. Jite nyalo dhi e school to ji adimo agi kalatas no maber monyalo present kamoro. Jay Bonyo. Gima notimore Siaya en gima ok onego timore e piny manigi dhano molony, manigi dhano modhi sikul to nigi jotelo moyie. Kod Victor Otieno Makajuma. Ma en cheno bende biro nyachiel kachiel kod Ramogi FM katunje kod Ramogi TV. Kaka wanene. Wuok tich ka wuok tich. Chakre saa 2 okinyi. Kik bai. E gweng' ma owete ariyo yudore ka gin gi ywaruok mapek e kindgi. Discipline ni onge godo gweng' ka. Odiendelea ya nyadongi. Mwandu mane wuon gi oweyo ketho winjruok mane nitiere e kindgi. Mwandu ka nosepog ing'e maber ni ot en mara, puodho noweni dongi. Achiel manyo puonj kuom osiepene mogeno. Rothre tena mabende naparo kata ni mondo akaw ne action. Ka moro kwayo kony kuom teko mopondo mag mudho. Ing'e gima juoga timo. Ija juoga kia. Owete nyagore gi weche mag dalagi kod kido mag anyuola. Ora gi Nyasaye, ora mana kutoka kubunguni. Ne osienya ewi Nam Cinema. Jumapil saa 2 kod saa 4 otieno. Kik bai. The party's on. Watu wachukulie art as something yenye iko na value. Sherehe o'clock nye kwa Ramogi wangu chopo samakoro. Chapa muziki wote tucheze. Adoje ote ka ingene no kathoth ni koro Ramogi wangu omora hinya kod chenro. Tesa naso tesa
adek malieta matatu kalema vipi? Shirona do, Shirona ni phone, I'm a piano. We go shoot. Sold out. Lungani linda mnyenyakati? Lungani kolokolo instrumental. Tumdagmor, ngesu kangesu, sangwen otieno. I feel like they want the best for me. Nelson. Yes. Mambo. Poa sana. Uko fiti? Niko fiti. Tuliongea kwa simu sasa tumepatana. Unasikiaje uko na 2 million? Nimefurahia sana. Sasa niambie uliendaje ukachambua magame? Juu yako ni ya sportsbook. Niliangalia leagues zile ziko zinaendelea. Then nikaenda league per league nika distribute risk. Yes. Kwa sababu niliona kuna places mingi unaweza betia. So nika select 22 teams. Okay. Nikakuwa na hiyo patience. Kiwa nimebakisha wiki kama moja like 10 teams. Ndio niliambia mwenzangu wa colleague kwa kazi. Until siku ya mwisho sasa ndio niliambia familia. Pata multi-bet boost massive ya 1000% ukicheza on shabiki.com. Cheza sasa na shabiki.com na upate up to 1000% multi-bet boost. To bet! Odiochieng' manyoro jodak ma Narok obedo gi buok tok nyathi ma jahigni 13 tong'o min-gi motho kane gilaro simu. Tich Ang'wen jumani, japuonjre ma KMTC gwenge ma Kipkelion nokawo ngimane nowinjo rwake osimbo odiochieng' manyoro e nyasi mar jopuonjrego. Japuonjre machielo ma jahigni 13 bende nokawo ngimane e gwenge ma Emuhaya kaluwore koda gik maniwacho ni oneno e mbui. Magi mana moko kuom weche mag rochruok paro ma bendo mako moko kuom rowere ma pachoka. Dibed ni paro bembogi, to ka en kamano, ere kaka inyal konygi? Makonyowa e twakni chenro ni mar mine wacho en Elizabeth Adhiambo, ma en jahoche osiptal ma Kisumu County, kendo entiere Kisumu, studio ma Kisumu, watudre kode achiel kachiel. OIMORE Elizabeth dhinade? OIMORE ahinya dhi maber. Erokamano ahinya matudri kodwa. Mana kaka iwinjo kanyo nitiere weche mosebedo katimore mago mag rowere matimo timbe mag anjao, moro makaka monego min-gi makawo ngimane. To ng'ato dipendi ni to ere kaka ipogo? Dibed ni magi mana nyithindo ma kata rowere ma timbegi richo kata indiscipline, koso gintiere koda shida mar paro? Ere kaka inyalo pogo gik moko ariyogo? Koro gik moko osebedo katimore mang'eny, especially sani ma koro uchumi be koro idho ahinya. Koro iyudo ka rowere gi dhi mabet gi depression kata iluongo ni stress mamalo. Depression kata stress mamalo en ka ng'ato nigi kuyo mang'eny kalure gi gik matimore e ngimane. Ok ine ka depression ni ikelo gi gik mang'eny. Inyalo yudo ni jok moko inyuologo nikech jonyuolgi ne gin godo. Gik matimore kaka sani machalo dhier, ng'ato nyalo bedo gi lal mang'eny kalure maybe go ohala, nyathi otho, tije orumo, seche moko no fail exams, seche moko kaka no dhi tim penj ne tek. Koro iyudo ka magi nyalo kelo depression. Tok mondo kiwango ng'ato neg ng'ato, iyudo ka mano iluongo ni mano symptoms ma depression ma ochopo kama koro ng'atni nonego bed ni yudo kony ma debed ni ong'ere gi ng'ato to ne nyalo kele mondo oyud thieth. To being that ni nokowuoyo gi ng'ato kata nokong'iso ng'ato pache, to koro donje gik moko ma muome nikech mondo ng'ato neg min-gi ng'iso ni ochopo kama onge gi humanity. To seche ma ng'ato onge gi humanity ng'iso ni tuo modonjo mar depression no emomiyo gitimore kamano. Nikech mano en dalili mar depression, achiel kuom depression mar paro mar nego jok moko kata negruok gin giwegi kata keto rem e dendgi gin giwegi.
Lizi ngini ng'ato nyalo penjo ni En to kamano. nyathi matin ma jahigni 13 moko wasewinjo kata mag higni 9 en ang'o ma dibed ni thage ahinya nikech ahinya ng'iyo ni joma dongo ema ntiere koda shida mag paro, giparo kaka ginyalo yudo school fees, kaka ginyalo rito nyithigi, to nyathi matin jahigni 13 jahigni 9 en paro mane malich ma bende onyalo bedo godo? Ok jail dongi ngeni nyithindo dhi school, to school maybe in public school kata obed private school, iyudo ka maybe bullying ng'eny kanyo, to bullying en gima inyo chuny ng'ato. Koro iyudo ka ng'at moinyo chunye ni bet go mos to kare en gi lit e chunye. Iyudo ka nyithindo kaila gi seche moko dak e koko to dak e lweny kama jonyuol gi be gineno ka gore. So such nyithindo gi iyudo ka gineno ka mane gimonego bed ni gitimo, to gigo miyo gi be stress. Ineno? Mago be nyalo miyo ng'ato stress. To seche ma gichope level no, tiende ni gigo ne osetimore mang'eny ma kaka ni nyalo konye onge, to ng'ama ne nyalo biro mondo okele mondo thiedhe in terms of counseling, kata kinyalo miye yath mondo duoge level maber. Koro gik moko ailago nyalo keto nyithindo matindo machalo higni 13 kaka koro matimo gigo endo, higni 9, ntiere gik moko kailago manyalo miyo nyathi bedo gi stress mang'eny kendo miyo chopo kama korembo neno ni onego hiny ngima ng'ato, kata mondo ohiny ngima neno wuon, kata mondo ket rem kuom en wuon. Iwacho kanyo weche mag stress. Iwacho kanyo weche mag stress, weche mag depression kaka moko kuom gigo ma bende hinyo pach rowere, kata mental issues ma bende mako rowere. Mage ma bende ng'eny kuom gi ahinya en depression koso ntiere mamoko ma bende yudo rowere? Ntiere gik moko be matimore ne rowere. Iyudo ka jok moko donje substance abuse. Koro ing'eni ng'ato kodonje substance abuse gin jok moko madonje yedhe mamero ji machalo kaka njaga, mer matek ma pachi koro ok ti. To magi ing'eni kisedonje to gik moko kailagi kisedonjo tinyalo timo gimoro marach kinyne koro ka pachi duoge wang'e kokibiri fwenyo ni iketho mang'eny. Koro substance abuse ben achiel kuom gik machando youth kabisa. To kine ka sani koro uchumi be ng'eny. To iyudo ka seche moko ng'ato neno ni yo monyalo duoko godo stress chien makar wuoyo gi jowetege mondo konye en mana mer kata tiyo gi yedhe mamero jigo. To sani jonyuol ntiere kodgi kendo gintiere e dala. Ere kaka ng'ato nyalo fwenyo ni nyathina ni kata owadwa ni entiere koda kata ntiere weche ma bende thago wiye? Ere kaka inyalo fwenyo? En ing'iyo ng'ato ting'eyo koso kaluwore koda timbene? Ntiere timbe moko minyalo neno kuom ng'ato kata rowere gi. Ntiere timbe minyalo neno kata kaka gi behave e mbele ji. Achiel kuom gi en ka isiki neno ka ng'ato dwa mana nolorre kende. Moko gin kaka ng'ato bedo gi ich wang' matek ma gima tin to en mana ng'ama osechwanyore mok en kawaida. To ka gin gi jonyuol gi iyudo ka nyathi seche moko ok ochiem kaka kawaida, kata kochiemo to chiemo mang'eny moingo kawaida. Nyithindo kaila gi kendo inyalo neno ka seche moko kata mana performance gi ma skul be dok piny. To ne nyathi ma perform maber nikech iyudo ka interest ne ma timo gik mago nyalo timo chon koro ok onyal timo, to kelo ne mago be kendo koro nyalo bedo performance ne e skul dok piny. Mano gima janyuol nyalo fwenyo godo nyathi. Another thing mi inyalo fwenyo godo kendo en niya, nyathi kaila ni seche moko nindo tamo. Onyalo nindo matin kata onyalo nindo mang'eny. Koro magi gin dalili ma kineno kuom ng'ato to nego bed ni tang'. Kata gin gi jok moko ma nigi paro ma an agombo na tho. Inya winjo ka ng'ato siko wacho weche kailago. To mano is regardless bedo ni en nyathi matin ahinya kata mana ng'ama duong'. Magi nyalo youth maduong'. Magi nyalo timore to magi nyalo mi ng'e ni magi to signs and symptoms ma koro kama ng'ato nego bed ni dwaro kony. To gigi ringo nyaka wige 2. Nikech ng'e ni ito nyalo wang'. To kapo ni gigi timore
ma dhi nyaka wige 2 to ng'eni koro ma en stress mamalo ma koko konyi to nyalo kelo gik ma koro timore e society wa kaka sani nikech naneno kata mana mambo leo sani mambo leo winji kochopo saa 2 ok inyal kalo kanyo nikech rowere odonje kama koro gimayo ji jok matimo ohala koro bedo stranded gik moko kailago. Fwenye en achiel kuom yorego kiseng'iyo mineno dalili miwacho ni ma nyalo bedo koa kendie koro ichimo kode kanye dimak lwete ng'wech ichomo kod osiptal koso ir jahocho koso ere kaka koro ikawe koa kanyo? Nyathi machal kamae kata mana rowere kailagi ibet go machiegni ikele machiegni nikech seche ma ng'ato nigi gima chalo depression en tuo kaka tuoche mamoko ma chalo kaka malaria ochalo kaka typhoid ma kose thiedhi tibo beda maber. Ng'ato kailani ikelo machiegni kodi kaka janyuol ibedo gi nyathini ni machiegni tiketo friendship ma miyo open up. To seche mo open up ni to koro nyalo twak ming'ise ni nyathina kama koro ichope ni adwaro ni wayud kony nikech kony ni nyalo konyo ngimani mondo iduoge wang'e. To seche ma osetimore mikele machiegni tibiro nyaka osiptal. Sani thieth mar depression gi trauma ng'eny Kisumu County Hospital, Jaramogi Hospital ithiedhe, ntiere counseling michiwo. To ntiere nyaka yath ma kimuonyo tiduoga wang'e ma koro in ibeda ng'ama nyocha timo gike kaka kawaida. Nitiere wach moro maneno. Nitiere wach moro ma bende dibed ni nyalo rocho jogo eko ma bende nitiere kod shida mar paro mondo oyud kony kata oyud thieth. Mano kanyera kwede kata stigma. Kose ne ng'ato iwacho ni ng'ane ne waneno ka donjo kama kaka kamitie e district hospital kanyo kose ne ka ng'ato donjo kanyo to koro oselok nyinge ichak wache mopogore. Ere kaka watieko weche mag akwedegi? Mano timore mang'eny, mano osebedo challenge maduong' kabisa kuom kawo thieth nikech ing'eni Kisumu County chon kanibiro to tiyudo thieth e Ward 8. Ward 8 en kama jok ma wigi olokore matin ilore. Ting'eni ka jok ma wigi olokore matin gi ng'ama nigi stress kata depression thieth gi opogore. Koro iyudo kama ni kelo stigma mang'eny. Koro ntiere study be mano dhi ma obedo Kisumu County Hospital kanyo miluongo ni Smart Dapa Study mane thiedho depression gi trauma ne jogo mabiro thieth. Study ni notemo matek kaka partner mopogo negi kama koro inyalo thiedhe jok mani gi depression mopogore ma Kisumu County ne onge godo chon. Sani koro Kisumu County nigi outpatient kama inyalo thiedhne jok manigi depression gi jok manigi post traumatic stress disorder kata mana trauma. Mopogore gi kaka ne gidhi e Ward 8 to nyaka idonjo mana e Ward 8 kachacha. Koro ing'eni ka idonjo e Ward 8 kachacha ting'eni luoro maki nikech ka ji oneni kanyo tiwacho mana ni embe tindo muonyo yedhe ka. Koro mano ne nitie lakini nitiere ber mosetimore e Kisumu County Hospital. Number 2 kendo asani awareness timore mang'eny especially itiyo gi community health workers elando ni depression gi stress, depression kata stress manimalo inyalo thiedhi to kendo pogore. Ntiere education mimiyo ji ma miyo koro ging'eyo pogruok kind ng'ama wiye olokore matin to gi ng'ama nigi stress ma hali ya juu. Mana achiel kendo gik mosebedo katimore manitiere. Again kendo gima timore ni jogo mobiro thieth kanyo seche miwuoyo kodgi ti explain negi. Ing'eni ng'ato kapok ichako thiedho nyaka ing'ise gimidwa timone. Koro mago be en achiel kuom gik ma reduce stigma. Koro kendo akwayo serikal mondo tem matek mondo ndiki jogo manyalo chiwo hocho gi jogo manyalo thiedho manyalo tie mental health mondo gini obeda kamora mora mondo the whole country ong'eni there is difference between bedo gi depression gi bedo gi kaponi wiyi olokore kendo ithiedho gi mopogore.
Yes. Erokamano ahinya. Aparo ni bende e duokono iduoko penjo machielo manantiere godo mabende jolony ne wacho ni wach machielo mabende miyo ahinya rowere ok yud thieth en ni onge youth friendly services mago mag machiwo weche mag mental health mago keta ne weche mag komo nyuol kata rito ngima mar nyodo to e wach mar mental health ni to youth friendly services to nokoketi kata kamano mana waparo ni Betty Selero matin ado mana somo ote moro kendie iwacho ni kata an nyocha an gi paro mang'eny aparo gik mang'eny sana nadok e ot ma ang'iyo nyathina for 2 hours madoga wacho ni onge haja mondo aneg nyathi dan anegra nikech dichuo mago moko kuom paro ma bende ji nitiere godo oko kendie ng'ato bende nyisa ni to kapo ni parogi biro kaluwore kod kaka ng'ato triti ma to koro itimo nade. Mano penjo maber kabisa. Amor gi penjo ma ng'atno penjo. Kapo ni gigi biro kalure gi kaka ng'ato triti, especially dak masani ji odake. Iyudo ka ng'ato dak gi jaode, obed dhako kata dichuo, nitiere koko, nitiere lweny, kendo iyudo ka koro dhawo ng'eny kabisa. Dak kaila ni aparo ni nyalo miyo ng'ato stress kata stress mani malo ma waluongo ni depression no, kata paro mani malo. Koro ing'eni kaila ni gima wajatimoga wanyalo encourage ng'atni mondo owuog kama lweny nitiere no nikech the moment moko obo wuok kanyo obo bedo triggered all the time makata kapo ni symptoms gi ne dwa chako dok kalure gi thiedhe to pod dhi nuore anuora. Koro iwacho ni mondo gini okonyi iwuok from the perpetrator. Perpetrator ni obed ni en dichuo ni kata obed ni en dhako ni, obed ni en step mother kata obed ni step mother machando ng'ato mamiyo ng'ato koro onge kwe, ber ka iyudo peace of mind. Mano nyalo konyi yudo recovery maber ka iyudo thieth ma isechako mosechak mi. Erokamano ahinya Elizabeth Adhiambo ka nitiere kaunti no ma Kisumu kuom miyo waler mathoth ewi wach mar paroni. Ang'e ni twak ma obedo godo obedo matin kabisa kata kamano en jahocho kendo en jalony inyalo yude Kisumu County Hospital kanyero kuom mathoth. Mano ema bende ne wantiere godo kawuono e chenro ni mar mine wach wadhi e yweyo machuok pod waduogo gi weche manyien mamoko kik idhi mabor. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Nelson. Yes. Mambo. Poa sana. Uko fiti? Niko fiti. Tuliongea kwa simu sasa tumepatana. Unasikiaje uko na 2 million? Nimefurahia sana. Sasa niambie uliendaje ukachambua magame? Juu yako ni ya sportsbook. Niliangalia leagues zile ziko zinaendelea. Then nikaenda league per league nika distribute risk. Kwa sababu niliona kuna places mingi unaweza betia. So nika select 22 teams. Nikakuwa na hiyo patience. Kiwa nimebakisha wiki kama moja like 10 teams. Ndio niliambia mwenzangu wa colleague kwa kazi. Until siku ya mwisho sasa ndio niliambia familia. Pata multi-bet boost massive ya 1000% ukicheza on shabiki.com. Cheza sasa na shabiki.com na upate up to 1000% multi-bet boost. Riekni mag goyo witado kokelni kod Mabati Rolling Mills. Ka yiero kit witado midwaro ne dalani, penj mondo mi waranti ma ondiki. Odak na lubura kapok oloko rangi kendo en kod waranti. Seche mibiro ikori ne gedo, abotiri kum dila mar MRM. En ka isetiyo kode to weche mag gedo iloro choth.
Erokamano ahinya kuom medo bedo kodwa. Joked ne ratiro mar oganda kod aluora mawuok e pinje mopogore obago ng'anyo e kar romo mar COP28 mitwake weche mag aluora Dubai. Ng'anyo en mar sundo pinje mondo mi ochiw duoko e wi kaka inyalo resi lokruok mar lwasi kod weche mayande osetwagie motelo to pok okete tim. Ne gichwalo duondgi ka gidwaro ng'eyo gima osetim kuom higni duto ma romono osebedo. Bende joked ne ratiro mar jotich wacho ni ratich jotich kik rochi kata kaponi imanyo yore mamoko mag thidho teko. We are raising the voice to say that they should unlock adaptation finance because Africa needs means of implementation to face adaptation. This is very important because governments are failing us in these negotiations, and we're here to reiterate our demands for climate justice. We're here to put an end to fossil fuels and to build a renewable energy developmental pathway here at COP28 for Africa by Africans. If you're phasing out fossil fuel, then what happens to the workers who are there? What are they going to do? That is why now we are talking of also social protection. If these employees have to exit, if they have to go home, what kind of package are they going to get? E kinde ni piny duto oriwore Dubai mar loso e yore mag kedo gi achiedhnade mikelo koda lokruok mar kor lwasi. Gweng' Mbaranga e kar chung' od bura ma Imenti South County ma Meru yangore ni pi ogudore kama lach e puothe ma gweng'no kendo miyo jopiny luoro ni dibed ni nam manyien masani chuogore alworano. Kaluwore koda jodak ma gweng'no, pini nochako gudore bang' koth mapek mar El Nino kendo nyaka sani pino osekawo maloyo eka 2 te. Dana Olonde lerono mathoth. E gweng' ma Mbaranga manitiere kar chung' od bura ma Imenti South County ma Meru, pi moro manenore ka nam ochako chugore puoth jodak makono. Pigno mawachore ni osekwako kama romo eka 2 wachore ni ne ochako chiore kowuok e bwo lowo bang' chakruok mar kodh El Nino. Beleni kabla ya El Nino tulikuwa tunapata mazao na mapato mengi kutokana na ndizi, kutokana na nyuki, na pia ng'ombe wetu walikuwa wanapata malisho mema kama nyasi. Lakini after El Nino sasa unaona vile ndizi imetani kuwa yellow, mvua ikawa mingi, maji ikafurika, mbu nao wakamea huku hatulali, ndizi zimekauka, miti imekauka pia. Kuna miti tulikuwa tumepewa na serikali ya kupanda kama avocado, hash, yote imekauka, hatujapata mavuno. Hii maji inatoka kwa ardhi, inatoka kwa ardhi, kwa hivyo inaanza tu kwenda tu ikipanda juu ndipo ikafikia kiwango hicho ambacho saa hii iko zaidi ya futi 8 juu. Alwora ma pino kwako en puodho ma opidhie mwandu kaka rabolo, avocado, bando kaachiel kod rabuon. Ywak mar jopiny makono en lar magiyudo bang' pi mochamo e puothegi. Luoro bende nitie ni pini pod medo chiore kendo kide kelo midhiere alwora malach. Wakati kulikuwa na kisanga kama hiki ni 1961, wakati kulikuwa na mafuriko, na ndio posa kulikuwa kama wakati huu. Lakini katikati hapo hii miaka ambayo imeisha hapa kulikuwa kumekauka, mambo yote ilikuwa ya ukulima ikiendelea vizuri, lakini kwa saa hii tumeathirika zaidi kwa ajili ya maji haya. Nguruwe huko tulihamisha kwa sababu ya maji, mbolea zote imebeba. Hapa ni hasara kabisa. Choo iko huko juu, iko na maji. Kuna choo nyingine iko panda hii, iko na maji pia. Ndizi zote zinaelekea kuanguka sababu zimechomeka na hiyo maji. Ni hasara mingi sana. Sasa tunaomba kwa vyovyote iwezekanavyo tusaidiwe. Gin gi luoro ni ma nyalo bedo nam makidek timo lim tidi kata bang' rumo mar koth ma kata bedo ni jolony poko yango kama nyalo bedo nam, yaw kata pi ma ogudore mabiro rumo. Nonro mar jiografia to lero ni nam nyalo losore kama pi oula oseyuero lowo kuom kinde malach kendo weyo bugo. Gigo ma jopiny timo kaka kunyo bugni gi kata kaponi got nyalo yienyo ma obarore oweyo bugo kod pi molak oko e kind yore mamoko. Moko kuom gigo manyalo yango kar pi ni nam gin kaka bedo ni olosore kama nigi hoho kata bugo malach, nyaka obed ni en pi mokwe kendo mako kama lach e kind mamoko. Jodak ma Mbaranga to pedho kwayo ne sirikal mondo chwalnegi kony ka gilero ni pigno sechako rocho nderni ma alworano. Sisi hatukai kwetu, hata mifugo yetu tumehamisha. Tuko na shida mingi sana. Kwa hivyo tunaomba serikali kama inaweza kutusaidia, serikali ya kaunti,
serikali kuu watusaidie vile wanavyoweza, hata kama ni na chakula, hata kama ni na blanketi, net. Ni kuomba tu serikali ikuje tusaidie. Tuko na mosquito sana, hiyo inaweza fanya tunakuwa wagonjwa, na hiyo uchafu itakuwa imebaki huku bando kwa uwanja, hiyo pia inatuadhiri. Koth mapek mamedo chue pod en wich bar e gwenge ka lokruok mar kor lwasi en gino masani miyo jopiny kibaji. Geno nitie ni yore ma osekaw mar kedo gi chien nadeni biro kelo konyruok mosiko. Diana Ulunde, Ramogi TV. Erokamano ahinya nyakano kuom report machalo koda mano. Riwruok joloko ohand majan mar chai midendo ni East African Tea Traders Association kata IATA osingo masiro tend kaunti ma Mombasa erakore gi midhieche ma pi oula kelo ne jodak mano kaluwore koda kodh El Nino. Jakom riwruogno Arthur Sewe nochiwo ne gavana ma Mombasa Abdul Swamad Sharif maromo milion 1.5 mar konyo jogo ma pi oula orocho. IATA en achiel kuom riwruoge madongo e piny mangima magoyo ohand chumbu mar majan mar chai matimore juma ka juma e log tich margi mantiere kaunti ma Mombasa. Today, because of the disaster caused by El Nino, we decided to come and partner with the county government of Mombasa. We donated 1.5 million shillings for the disaster, and this is something that we have been doing all along. We've done it in other countries, we've done it in the country, Kenya, and we'll continue doing it because we want to partner with those who are associated with tea. We are aware that everybody drinks tea, and we encourage people to keep drinking tea so that we can be able to generate more money to help this country, help our members and the other countries that are associated with us. Piny owacho ma kaunti ma Migori kotendo koda riwruok mar Food and Agriculture Organization kata FAO ochiwo kony moting'o kodhi mag bel maromo tan 10 kod tans 250 mag chiemb dhok ne jopur maromo 1,500 mawuok e gwenge ma oro osebedo ka hinyo e kaunti ma Migori. Jafwambo marwa Jo Juma miyowa ler e wi kaunti ma piny Kenya ma osebedo kaunti ma Migori odhibiro maichiwo riwruogno mar Food and Agriculture Organization kata FAO bang' ka piny owacho mar kaunti ma Migori ne otero ywak margi ne riwruogni. Migori County, led by myself, had occasion to visit with Food and Agricultural Organization and requested support. E higani kony ma ichiwo kod FAO ma oting'o kodhi mar bel maromo tans 10 kod chiemb dhok maromo tans 250 osekel ne jopur e kaunti ma Migori. Divided into two. That's for agriculture and for livestock. For agriculture we give them seeds, and then for livestock we'll give the range feeds that we have just seen here. This one will make them to at least get production for seeds for food, and people with animals will feed their dairy animals to get enough milk. Jopur maromo gana achiel kod 500 mawuok e ward 10 kod Darie kaunti ma Migori mawuok e sab-kaunti ma Nyatike, Suna West kaachiel kod Uriri mabende oro osebedo ka koro hinyo higa ka higa. Koro oseyudo kony mar kothe kaachiel kod chiemb dhok mondo koro kony e medo nweng'o margi. An gi dhiang' achiel to nyocha nyiedhe agolo chak kimbe 2 gi sani ang'e ni Nyasaye dhi timona adhi yudo chak kimbo 3 kata 4 kadhi mbele. Adhi pidhora gi familina ka wamiyo dhok chiemo, ka wagono chilo. Erokamano. Tumeambiwa tena siku ya kwanza ya kupewa chakula nitafute maganda ya mahindi niweke pamoja na chakula ili ilambe kwanza juu hawajazoea na hiyo chakula. So wakianza kukula hiyo chakula watatoa maziwa nzuri sana. So that we have these animals and they really get, you can get per animal, even they don't even get 2 liters per animal. And this is based because of lack of good food or good feed for the animals. Governor Mamiguru Chila Yako, Maori koni uwe gwengo mag Suna West, kama ni ochope chedu machiwo konygi, ne wacho ni konygi mag chiemo kaachiel kod kodhi mar bel, dhi konyo jopur e medo nweng'o margi. Ka opogore kod kothe kod chiemo mar jamni ma imiyo jopur gana achiel kod 500, bende jopurgi dhi yudo omenda maromo gana 12 kuom ng'ato ka ng'ato. We also have an associated program
of cash that is given to our people, and 1,500 people are benefiting from that direct cash transfer so that they can mitigate the adversities of climate, be it El Nino or be it drought. Ekinde horo jopur mathoth e kaunti ma Migori to nyigego mag Nyatike, Suna West kaachiel kod Uriri osebiro ka koro wito jambgi nikech nok mar chiemo kaachiel kod pi. George Juma, Ramogi TV, Migori. Nyasi mar ik mar mane en jauso e kambi mar Royal Media Services Kevin Ambunya Mukuche obagi kawuone dala gi ma Isingo ma yudore Mumias County ma Kakamega. Mosindo Mukuche manyocha owito ngimane tarik 22 dwe mokalo ne omi kopo makende e nyasi mano yore gi anyuolane, osiepe kod jotich kaachiel gi jotelo mag Royal Media Services. Familia maro yuage kaka wuoyi mane jambola kendo ma owegi koda fuok maduong'. Jotije manotiyo kode Mosindo Mukuche kambi mar Royal Media Services bendo timo nende. Mourning a great friend is so difficult, and if you are a dad, you expect your son to be the one to bury you, not the other way around. So it came to us as a shock and with a lot of pain. Royal Media, we just don't lead. We lead because we have a purpose, and when we lose one of us, it really pains us. Kevin was a very valued member of the commercial team that we have talked about here, and his contribution was very exemplary. Machiegni e paw tuke kuon ma Gor Mahia gi Nzoia Sugar wuok amodhi mar gonde ariyo e tugo mar league mag FKF e paw tuke mar Raila Odinga Stadium e county ma Homa Bay. Jatugo Joseph Oyugi ne oloso pass mayom ne jatugo Barisa Mohamed moloyo gol mokwongo ne Nzoia kapok omedo mar ariyo. Gonde ariyo mag Gor Mahia ne olo kod Patrick Kadu kod Benson Omala matugono orumo gonde ariyo. Really disappointed in the first half. Like I said, really poor performance. But, you know, we changed things around. We weren't waiting. You know, sometimes people say wait to half-time, but we're like, no, we have to make a change. I think you saw Lawrence Juma had a real impact when he came on. He was central to the first goal just before the break. And then in the second half, you know, we really pushed. You know, we've had a few chances. We've got the equaliser. You know, Kadu's had one that's maybe skimmed the outside of the post. Leon Joroge jaloch majumani mar shabiki midweek jackpot bonus bangloyo maloyo siling 1,310 kod 10 kuom yudo duoko mag tuke 12 kuom 13 manyo tugo. Lea makoro ntiere kod moro sigo tiyo gi pesano e chako bathe modong' obiro tiyo godo e nyasi mas joloch mamoko mag juma gin Sami Juma kod Pia Irungu mamoro kamoro noloyo maloyo 100,000 bang' yudo kare duoko mag tuke 11 kuom 13. Noyudo siling milion 1 ng'ato nyaka yudi duoko makare e tuke duto 13 kokalo tugono e mbui mar shabiki.com. Yeah, so ninge-encourage watu wenye wanacheza wasikufe moyo. Juu okay, maybe hautashinda the first time, but unaendelea alafu bet once, mara 2, 3 una change game kidogo. Kama tuseme for example timu moja ulipea draw, ukiona tena kama itashinda, unapenya iko home, unapenya iko away, hivyo bet mara 3, 4, alafu utakuwa mshindi. Leo anajua kuchambua. Kumbe watu wa Manchester wanaweza shinda vitu. Amazing. Tuliwaambia kwenye shabiki midweek jackpot
unacheza na 49 bob